wadhi gwenge mag Embu. Jodolo mar kanisa ma Jokopere bade ma Embu Peter Kimani ojuro were mondo mi ondikre kaka jaluto ombulu e thuolo ma IEBC dhigodo nyime mar jiwo chenrono kanyakla kod kokalo chenro mar ndiko kadi. Kolose kinde misa mar were kanisa ma St Peter's and Paul Cathedral mayudore Karurina ojiwo jomatindo mondo kik wuondgi kod josiasa e kalo koko manyalo rocho chenro mag dongruok kaka jogombulu ndikruok mag jogombulu. Jadbura ma Manyata Gitonga Mukunji kata kamano nyiso to kaluwore kod ikruok mar IEBC ni rowere mathoth ndikore kaka jaluto ombulu. Ojiwo migawo mar arita mondo one ni rowere oyudo pande mapiyo mar konyo gi ndikruok kaka jaluto ombulu. Last year they had given up on any power of the vote, but so far you have shown yourselves that you can be able to use that weapon of peace. Kitu ya kwanza nimepata complaint mingi sana ya watu ambao wanajipata wako registered na hawajawahi kuwa registered. Wengine wakijaribu kumove the polling station bado wanapata kuna taswishi. Na bado we want to call out the IEBC kwa sababu haijaweka enough clerks ya kufanya registration.